mamalo golo makoro nachalo ka gima uchiu siem ne ute thieth mar mondo me kik bed kod tim mano mar mako maiti mag jogo ma chulo gowi otamo kaachiel kod wang'eyo ni kalore kod chike mapacho kae jatuo kosethiedhi mochango to familia mare kata en owuon onge kod nyalo mar chulo bill mar osuptal ok owinjo bed ni imake kata idino ne osuptal kanyo kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo antiere kod Kennedy Odhiambo okil Kamaloka kaachiel kod Dr. Ogola Don Sunday director chenro mag thieth otudore kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu kapok ne wadhi yweyo moro madundo wakili nitiere wach moro ma anyise ni make. Yes. Kapok na wadhi na awacho ni gima na wan gi director wan gi sirikal studio we are no will matin aparo ni kuom wacho nan mondo adhi subtal manyalo afford man piny aparo gin gi tich mar neno ni osuptende mag sirikal chiwo thieth rang'iny man malo kaka kero director mar medical services ma Kisumu onego ginene osuptende mag public go nigi thieth rang'iny mamalo mamiyo ng'ato ka ng'ato mor gi dhi subtanno. An ndalo manadongo nawinjo ka winjo ne Russia. It was a big name that time. Ang'o motinde jokwaro dhi kendo kanyo. Chon ni winjo ng'ane odhi mana Russia. Nyiso ni thieth ne oket rang'iny mamalo ndalono. Koro aparo no ok en tich margi kaka jotelo mag kaunti ma Kisumu mondo ne ni Kisumu kod giwuo nyaka gi jomoko ma kuonde moko counties gi te nyaka Kenya te ni ka wakelo thieth maber isubtende madongo gi kichibro nyisi awinjo stories moko wacho na ni Kenyatta ng'ato dhi titieko 24 hours kapok bed admitted regardless of kati hinyiri marom nadi itieko 24 hours in ka in gi jatuo to nyisi ni kidhi Kenyatta kata kidhi hospital mar sirikal kata kidhi Dr. Don Sandolo wacho ni nto ibro kawo 24 hours nyaka ibed admitted. Aparo ni nyabro ni ikoso nyalo kabisa momi dhi kanyo mondo 24 hours ma jatuo nyatho kata ilweti kapod ni bed admitted. Koro aparo ni en tich to kata mana kuondego wan ng'eno wasewinjo stories and we have also experienced them. Iyudo kata mana client care mani hospital mag public opogre kaka Don Sunday wacho ne ka gidhi thieth private to nitie kaka pesa gi ber public kai to grito pay slip to moro cha timie gi lwetgi to ng'eny bende en omenda makore koro kata jatuo kata ka iwuoyo gi jatuo opogre public. Koro in idwa nyisi idhi gi ka in ng'ama dichuo tidwa tero jaodi e hospital ibro dhi kumimiye proper client care kosi bro dhi kuma jatuo imiyo tich matek. Koro aparo ni wakuong wakel thieth rang'iny mamalo hospital ma public mondi koro kwachak laumu jopiny ni dhi kuma ok nyal chulo nang'o. An aka wakili ta encourage jomoko bende kik idhi hospital ming'eni kidhi tinyathoe. Dhi hospital king'eyo ni dhi gima teri hospital ok ispan gi nyal chulo biso nyal chulo bil. Gima teri hospital en ni tuo tidwa bedo mangima. That's the first motivation. Atuo da bedo mangima mi adhi hospital. To kana ko ngawacho ni atuo lakini kar mondo kechiwinjo kituo kaka tuo ni wadhi dispensary ni ema nyala afford to ng'eyo ni dispensary mokanyo han clinical officers onge nurse ma chuo ji sindan nurse no somo thieth kure ma